wach mar chiwo mich e kinde ni ka en achiel kuom budget monego bed ni oganda bende rango to nango en moro ma jabedo optional koso chuno. An anyalo wacho ni mich ok ochuno ni nyaka imi ng'ato, lakini onego wuog e chunyi. To onego ikete budget mari? Yes, onego ikete, onego mich nyalo bedo ni ne in godo e budget kaluwore gi kaka in. Anyalo wacho ni an gi pesa sana, adwa chiwo mae December ne jogweng'wa nikech gionge ma. Mano nikete budget. To nyalo bedo be mich moro miwacho ni ng'ani okwaya sukari to ne an godo mar ng'ane, we ami ng'ane. Lakini kaka osewacho ni kiko imi ng'ato mich nikech idwa ni nyisri ni in godo kata idwaro dhi kawo loan, idwa timo ang'o mondo imi ng'ato. To be mich ok onyiso ni ng'ama ni godo jomoa town kende monego chiw mich. Kata jodala inyalo nyiso ng'ato ni ne an gi rabuon, ne an gi bando, dogo Nairobi to kuchako Januari tubo chako godo. Lakini thothne ji onge ni jo Nairobi jomoa town ema nigi mich, ema nigi sukari, ema nigi ang'o, ema nigi ang'o. Koro an kipacha wacho ni mich en two way round. Ok ochuni mondo imi ng'ato, lakini ok onego bedhi out of your way sana ni idwa ng'iso anyuola, idwa ng'iso jo town, ibed rawera, ibed ng'ama duong', ibed miyo ni idwa ng'iso gi ni an goda dwa chiwo. Onego ichiwe nikech idwaro, iamua ni idwa miyo gi mondo giwinj maber kata ineno ni gin e position ma gionge godo. Erokamano ahinya Evans, antiere iri karka mich. En mano ma owach ni